godo gidhi mbele kod ngimagi e yo makare. Kowuok e kaunti ma Homa Bay, e kaunti ma Migori, wach mabende jafwambo marwa e kaunti ma Migori luonwa machiegni en kotudore kod nono chal mag kuonde tiegruok mago mong'ere kaka Technical Vocational and Education Training Centers, mago TVET Centers. Jojume kaunti ma Migori odiochieng' ma kawuono abiro bedo ka nononwa chal mar kuonde tiegruok makamago kata vocational centers mayudore e gwenge mopogore opogore kaunti ma Migori kachiel kod counties mamoko. Mar mondo mi wabi wanyisi ni ponono gintiere kod courses mage ma jopuonjre nyalo ndikre. Wang'e ni nitiere jopuonjre manoitimo penj mar KCSE. Nitiere moko kuomgi mabiro bedo ka donjo e mbalariany, moko kuomgi biro bedo ka donjo e kuonde tiegruok mag TVET. Kata kamano, ponono gin okenge mage ma kata kuonde tiegruok makamago oseketo piny mar rwako jopuonjre ma bende biro bedo ka riwore kodgi. Wach makamano jafwambo marwa e kaunti ma Migori Juma biro bedo ka luonwa achiel kachiel. E kaunti ma Kisumu nyaka Ramogi wach ma bende